Idhi mbele gi chenro ni kaw kamano. Aduoko erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa. Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi, kapod wadhi e weche, pod wantiere e weche mag rito alwora, piny Kenya pod nitie kama rach kaluwore kod atamalo mar bunge ma onego bed ni nitie. Ma en achiel kuom twak ma sani timore e pacho ka, ka ing'iyo ni bero lwasi nyalo bedo nade ka bunge imedo kethi kendo dhano donjore ei bunge. Kata kamano higa mokalo, piny Kenya ne ochako wuoth mar neno ni gibero kendo medo yien ma ipidho e pacho kae kuom higni 10 mabiro. E dweche mokalo, sirikal ne ogolo chal mar bunge e counties duto 47 ma pacho ka. Ka wang'iyo mapiyo piyo, kaunti ma Nyeri kod Lamu ema nigi kwan mamalo mar bunge mar atamalo 45 kod 44. E gwenge ma Nyanza kaka waneno, kaunti ma Kisii nigi bunge atamalo 27. Nyamira nigi bunge atamalo 22 ka counties ma Kaluo to pod ni kama rach mokalo ka Migori nigi atamalo 11. Homa Bay nigi atamalo 9. Kisumu nigi atamalo 7, ka Siaya ni kama rach mokalo kod atamalo 3 kende. Chal ma kamae emomiyo sirikal e dwe mar 12 higa mokalo ne ochako ayanga chenro mar pidho yien bilion 15. Mae biro timore kuom higni 10 nyaka chop higa mar 2032. Dwaro ma kama bende omiyo koro counties omi ting' mar pidho yien kaluwore kod rem ma gin godo. Mae sirikal mamalo wacho ni ka otimore makare biro konyo Kenya chopo e atamalo 30 mar bunge ma idwaro. Emomiyo kaunti ma Nyeri ibiro dwar ni opidh yien hekta 70,000, Lamu eka 100,000 ka Kisii biro pidho yien eka 50,000. Kaunti ma Nyamira biro pidho yien hekta 35,000 ka Migori igeno ni biro pidho eka 100,000 machal gi Homa Bay kod Siaya ka Kisumu to biro pidho 21,628. Sirikal bende ne olando ni chenro ni ibiro sir e yo makare kod yiende ma ibiro pidhi. E chenrono migepe mopogore mag sirikal osemi ting' mar yien ma nyaka gigol e higa ka higa kuom higni 10 go. Migawo mar Kenya Forest Services omi ting' mar golo yiende milion 300 e higa ka higa kuom higni 10. Migawo mar Correctional Service ma en jela biro golo yiende milion 100 e higa ka higa. KDF bende biro golo yiende milion 80 e higa achiel kuom higni 10. Regional Development Authorities machalo kaka Lake Basin Development Authority biro golo yiende milion 60. National Youth Service biro golo yiende milion 50. Kenya Wildlife Service yiende milion 50, ka National Police Service biro golo yiende milion 20 e kind mamoko. Ting' ma kama bende omi counties ma igeno ni biro golo yiende milion 243 e higa ka higa. Ka kembe mag ji giwegi bende igeno ni biro golo yien milion 350 e higa ka higa kuom higni.